Inkwara mogiro kamana enyo kumkete Ramogi TV kaende mane kama we chenro marwa marang'ich welo anto nyinge en Trevor Umbija jandingo panga janyakach dendo Umbija taya nyakwar guok kocha pesa makmana ntigi ma wachiko nyakwar Ramogi bende nyalo paro jal moro mane udunyo miele mbui kendo weyo ka oganda goyo mbaka ne miwuoro jalno nyadi mathoth othoro yudore nyasi mag siasa kuonde lemo kod bombe manigi nyasi. Mogik ni tipo mare ne olandore mbui mar TikTok, Facebook, YouTube kochamo danje swaya. Mana kaka Walter Nyambaga lero, jalno iluongo ni Oscar wuon nyasi kendo mae sigande. Bang tipo mage kwako mbui kendo weyo ka johera mag TikTok, wang book kata Facebook kanyakla kod YouTube ne buonjo kaluwore kod kaka ne oyuomo miel kendo umbe medo nya e pinje. Ang'wano wuoth kendo gari ochomo Siaka Baba manyo thurgi Oscar. Wuoth rabora kendo imedo kod ndiga alwenyo nyatiende ariyo man kod pom kendo molo godo nyaka gweng' ma welo mayudore kar chung' od bura malego Usunga kendo ka ema yude Oscar. Mbaka chakore kendo wapenjo Oscar gimomiyo idende ni wuon nyasi. Anjalno mo ero miyo jimor kendo nanwang'e muma kana luo kanipuonja ngeche adier gino nwang're buk ma iluongo no Ecclesiasticus matiende ni wuon nyasi. En gima notimre ka Yesu ne ochopo higa 12 kane min gi oluonge e siwina manen nyasi. Wuon nyasi ero kelo miel ka dhuolore to en ang'o momiyo miel more? Gima mora gi Catholic gin gi wer maluwo gimiluongo ni kendo gi ngere ni syllabus, yani dhi kaka dhi en mpangilio. An jalo mohero miel, in fact katigo na rutu, katigo na mna nyatiti, katigo na mna hangla, katigo mna lewin tamiel. Ega mar 1993 Oscar ne onyuol kendo chako skul mare primary ma welo kendo chopo Kisumu Boys bang'e ne oduogo no e skul kaluwore kod onge mar pesa e skul Maduro Primary School kama ne ochako rienye kendo yudo maksi 338. Atemo dhi skul miluongo na Welo Primary School machiegni na gi Pantaleon ka, then abira welo koro ka okanyo tatemo matek to maksi na ne kochopo manadwaro na okai the 278. That was our index 12, but mama na keep push on. Koro adhi Kisumu tatemo baro Mogeri Komondi, but nadaki waya kanen railways kanetiyo municipality by then. Now it's now county government. Baduogo bangiso gim saya ber wa dog bado kanduro banwango now 338 na medo matin bulunga iskunde ma wangwen ulunga Ukwala, ulunga Yala, ulunga Barding. Oscar wacho ni ngima mare ne ochako bedo matek kendo gino ne chone mondo koro chako dhi odak kod wai mare. Koro adhi Kisumu tatemo baro Mogeri Komondi, but nadaki waya kanen railways kanetiyo municipality by then. Now it's now county government. E kinde mbaka kod Oscar mayo moro thinyore kendo ikuodho na ni mano e mama Oscar. Mama Mary Akinyi miyowa kaka Oscar ne ochako timbene mag moro wang'. Warado kod min Oscar wapenjo moro kama seche moko penjo mamiyumo. Be ning'eyo ni Oscar ni chieng' moro nobed ng'at ma moro ji? Nang'eyo kana nyuole nohero ga miel. So notuge ich koso? Abana kana senyuole. Koro kane pod otin to ka ng'ato wacho gimo to nuoyo. Bang'e ka koro dhi skul tachako neno ka oting'o lewni ariyo. Oting'o vesti to gi uniform no. Koro chieng' mapom na komiel e ginene Group Africa kano biro Siaka kapod otino ja class 3. E sama ji kelo report ni yawa Oscar ni cha kawuono moro ji kama norengo ni ntiere kod gigo siasa ikawo wach ni nade? Chon wachno ne chwanya, lakini naparo kaka ne en. Koro nawacho ga ni mano kite, mano gine mane Nyasaye ochwe godo. Koro samo ne agora kode, samo bende oringo lala oya kanyo kapuno nendo ka yose wang'e to kokolo kudho ohero mne gig mor go kana sambore to omielnwa otimo gige go
Wach mane wuon nyasi ni Oscar wuon nyasi nying ni noyudo kanye? Ni nyingi no takia kamano yuda papa ka ji kata ka polisi mawuotho to wacho ni wuon nyasi min nyasi. Osiepe mag Oscar wacho ni josiasa tiyo kod Oscar to gimiye gino manyalo miye yuto kata manyalo loko ngimane. Apani gimomiyo josiasa tiyo kode kicho pull the crowd. Ngene ji kosechako neno mienda nego kosechako neno kako loso ji sudo machiegni. Oscar en ng'ato ma kotigi talento no maber to onyalo nwang'o konyruok. So kaka sirikal ngene ji kabila gin flash break remo manyien to platform gi onge go. Nikech ji mang'eny osetiyo kod mich neno mokonyorego giwegi magikonyogo kata piny be. Yes, like kaka Eric Omondi gini gin comedian to ne gichako mana kama. Koro my brother enena ni ng'ama osemako lwete maber ema onge. Kilomita achiel kowuok Awelo Primary School wachope kanisa mar St. Pallion Catholic kendo ka ema Oscar Konowanio jabire mar yudo wende mag Catholic. Kaka mbaka ne medo dhio nyime e winji mar oganda, nyamrero moro mar gweng' ne othinyore kendo wachonwa kido ma Oscar osebedo ka nyise kor gweng'. Oscar en ng'ama nyuol ka wiye ne sharp. En ni gima ng'eyo ng'ama ber pile ji kawoga ni en ng'at moro ma ok ber. But kaka ng'eye ni Oscar osebedo ka en ochal ngas moro ma jomoko chako go, but ka gisechopo loka kaka iwacho cha tiweye kanyo. To akwayo kuom ng'uono ni Oscar osedhi mabor, en nyathi mosemiyo kama entie kata ka wan ka kata nyithindo moko romo go manyiri neno komiyo ji mor. Ohero mor to bende josiasa gi tiyo kode nikech paro ni kama entie en kama ji medo bede mang'eny. Appeal to the government to the politicians ni kik gitiya gi Oscar to giweye ni Oscar benefit gi gikonye mondo in be onwang' kaka onyalo konyore to kaka onyalo gi talent ne kaka onyalo konyo ko piny. Siso mar mbaka dhi nyime kendo an bende winjo ka sigunyu gwela atiaore pap mar temo tienda kod Oscar. Oscar wacho ni embe en kod mana lek mar bedo kod ngima molokore. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e County Masiaya.